pesa motegno. Paro no kangi mede kanyo gi paro ni mogik mana ka mwatieko chenro kar kae machiegni. Wan gi thuolo ma sandi ka wayudo ni ka wanyalo tiyo gi sirkal mondo pesa monego bed ni biro kae mondo gol stagnation masineno mathiro ji kabisa. Mondo omenda mabiro jok mantiere piny ka omenda bendo giti gi pesa no maber. Mondo kik wabed gi mibadhi ma kata ka pesa nitiere to keli to projects monego bed ni kelo dongruok ok kel dongruok nikech nitie jok moko mamiyo thirno medre kata ka omenda nitie. Koro wan wakwayo ni mondo otim gik machal kamagi, to sami timo gik machal kamagi to obed ni en kama wabed gi thuolo ma ji te nyalo bedo ka nyalo bedo gi dongruok ma gionge gi gik ma hinyogi kata ka wawach koro mae to nyaka wach nikech kata kamine sama dongruok biro kik wabed ni wabed gi dongruok ma pod ka intiere to pod iyudo kaka ihinyori kata e odi. Koro gender-based violence bende wakwayo ni bende ononie e mier nikech ka dongruok biro kik wabed ni dongruok biro to pod ji bende hinyre e udi ma kata ber ma ineno ka dongruok biro ok yud e yot. Koro ka dongruok telo biro koni to telo biro gi dongruok mabiro gi pesa mabiro gi omenda obed ni pach ji yawre and pach ji koyawre to ji nyalo tiyo tich mamiyo gibet gi dak mar kwe kuonde te ma gintiere to gitiyo matek to pesa magitiyo neno duogo negi gi jopiny. Erokamano. Easter kapok awe kanyo kata miwuok en adier nitie chenro ma sirkal osechako to oganda neno ni adier sirkal okonyowa kendo wantiere kar ka kiloso kaka jadak ma Kisumu kata counties mamoko ma bende osebedo kiwuotho alwora mag Nyanza mwanyalo wacho ni adier kato sirkal osekonyo to kuom machielo bende sirkal osebedo ka oninde tich. Awacho kamano nikech awacho ka ng'ama osebet alwora ni aneno ka gik moko tiere mopogre. Aneno ka pogruok bet ka pesa monego bed ni biro koa malo riwre gi pesa mantiere county government. To kantiere that spirit of collaboration to wayudo ka dongruok nitiere. Tiyudo ka gik moko chako lokre mopogre. Ndalo moko ana Imbo ndara ne rach ma ka kiwuok Kisumu ka kidwa dhi Bondo ne kawi seche mang'eny malich. To nikech waneno ka dongruok biro ma projects monego bed ni tim itsa monego timgi sani ndara ber malich. Ndara teri kuonde maber ma kata kidwa timo tiji yot. So cost of doing business bende dok piny. Koro gik ma waneno kamano ni gik ma dongruok nitiere japiny nyalo neno gi ok gibineno gi mapiyo tineno mos ka lokruok bet nikech kata nyithindo kata dwa dok e school cost of dok school bet matin nikech transport odok piny kuonde moko. Koro gik machal kamago ineno ka gik moko bet mayot matin to pod bokawowa muda mang'eny matin chino wabet ka wan e thirno mang'eny kabisa. Kichako neno kaka gik moko lokre mos to wabo yudo ka jopiny mantiere kuonde moko mane ntiere iwacho ni nitiere kuonde sani mit liet mabiro ni wambe dek wayudie mondo wawinje no chalo nade mondo jopiny bende owinj kaka bende e sirkal bende ber ka ji te yudo gik monego giyud nikech gin jopiny ma Kenya. Erokamano. Erokamano Easter Achieng' kuom wach mari mogik bende mantiere